Timore odiechieng' ma kawuono. Kata kamano, mana penjo ma bende apenji kacha ni ere kaka inyalo nywak joma chuo e kedo kod lwenje mag kit chwech, kaluwore ni lwenje ma kamagi ok mak mana joma mine gi nyithindo manyiri matindo, joma chuo bende gimako. To ere kaka joma chuo nyalo were kod wich kuot ni ka lweny oyude e ot kama gidake to obedo gi wich kuot, ok owuo kaluwore ni anyuola biro nene kaka jal mayom yom ma ok nyal kedo ne en owuon? Evans. Adwa wacho wach achiel ni iwachoga ni maundu matimore e piny ok timre nikech jok maricho richo. Jok maricho gin giricho. Maundu matimore e piny timore nikech jok mabeyo ling'. Ang'o momiyo awacho kama? Kedo mar kedo ma wan go sani ni kineno kaka wach ne osekel malo ma koro wawache sani mang'eny ni osebedo kobarore diriyo ni kaka nawache cha ni mon ni koni to chuo ni koni. Niwinjo ka Hilda owacho kacha ni tinde chuo be igoyo. Ok en tinde, chuo igoyo chakre chon. En mana ni kitwa gi timbewa kaka joluo omiyo ok wanyal wuoyo kaka chuo. Nikech koseketi ni in dichuo koro nyaka ibedi ni koro in ng'ama koro in siro e dier dalani ma ka gik ma kamago otimoreni to ok inyal bedo ng'ama nyalo golo duonde mawachi. Gimomiyo gini osehinyowa kaka chuo gi mon en pogruok manie diere ni. Kineno migawo moselosi kata buchni moseketi, kaka nawache cha, en go ago. Joma mine dhi bet to giwacho wechegi kaka gini onego losi, to onge dichuo iye kanyo. To wach mowacho ni to oriwowa wate. Koro ere kaka nyalo losore? Emomiyo ber ka wawuoyo wate. Chuo mahinyore oko ka hinyore nikech wich kuot. To wich kuodni omakore ahinya gi kitwa gi timbewa. King'iyo ndalo akia ni pod entie, ne nitie migawo moro maniluongo ni Men Against Violence e dho ngere. To pile ka pile aparo ka ni gino biro kane ng'ano biro ka wuoyo wacho kaka ji osebiro ne wuoyo kode to gima nineno ka chuo timo chuo nyiero. Koro anyalo wacho ni jok manyalo konyo lando wachni manyalo kelo gini e mesa en ka chuo be ochako wuoyo gi chuo wetegi. Ding'eny waneno ga ka chuo wuoyo e kindgi. Nitie weche moko ma dichuo nyalo wacho ma keto miyo piny kata ma keto miyo chalo ka gima ok en ng'ato. To ka en e kind chuo to en gima inyiero, en gima ipako kaka ng'ani ong'e loso wach. To ma otimore nikech wasegoro line e gini, wasegoro kama ni jogi ni koni, jogi ni koni. Koro wan wanyalo wuoyo kendwa, mon be nyalo wuoyo kendgi. Waseneno ni ok osekonyo. Chuo be hinyore mana oko ka. Moloyo kar chuo, nitie chuo mang'eny ma hinyore kaka nawacho mokwongo cha ni ng'e ni kedo ni ok en mana kedo mar del kende. En kedo ma donjo e wiyi be bede e chunyi. Nikech dendi to biro chango. Ka wang'iyo jogo kwan, Feni nowacho kacha ni kuom ji 5 nyiri 3 oseneno. Jogo kwan moko kaneno wacho ni kuom ji 10 ji 4. Koro kineno en gima duong', ok en gima tin. To ka waweye ni koro jogi ema biro wacho wachgi to jogi ema biro wacho wachgi kendgi, ok nyal konyo. Nyithindo, adwa dok e wach puonjo ni nikech akia ni Feni gi Hilda nyalo paro ni kanutindo, kane wadhi skul, kata mana in, kaka nipuonjowa, kaka nipuonjo ji ni in kaka nyako, onego ibed maber, ka in gi skirt to onego ibed maber mondo kik wuoyi ng'iyi. Onego ing'i kaka iwuotho, onego ing'i kaka ibedo skadi sama ibet, onego ing'i. To jowuoyi to nok puonj ni nitie kaka onego iwuo gi nyako, nitie kaka onego ing'i nyako, nitie kaka onego ilos kode kidware. Onego ok, nyiri ipuonjo kaka onego okichre, to jowuoyi to ok puonj kaka onego olos gi nyiri. Koro wadak ni jowuoyi gin agina jok ma nyaka ibedgo ni ikichori akichari ikichori kuomgi. To jowuoyi be ng'iyi ni ah, macha nyako nitie kaka onego awuo kode, anyalo liyone, anyalo onge puonjruok. King'iyo nyithindo masani kaka ne akia ni ne en Hilda koso Feni manowacho ni gichako donjo e mbui chon. To king'iyo ndalo mane wadakie, iyudo ni seche moko min ot ne ni ot, kata ka wuon ot odhi tich, to kata ka ne nitie jakony makonyo nyithindo ot. Sani mbui ema puonjo nyathi kaka onego odagi. Min ot onge, wuon ot ji odich, imenyo. Koro wanyalo wacho ni ka janyuol oyudo saa to onyalo wuoyo gi nyathi, to nyaka wang'e ni be ndalo kaka chalo sani, gik moko opogore. Koro in kaka janyuol, ere kaka inyalo keto siro mane ot mo, ma, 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 ma keto nyathini ni en kuma okwe ma ok onyal donjo e mbui ka en chon. Australia no ong'ado bura